Jachung' e laro kom mara seneta e kaunti ma Kisumu Ngire Tom Ojienda akoro jiwo oganda mondo meda wuok oko e chenro mara kao ombulu madhi nyime pacho kaendi. Okil Ojienda mane oloso gi Lolwe TV e yor simu ojiwo oganda mondo kaw thuolo mar dwe achiel e timo duto madwarore e chenro makamano. Akaolero ni mae yo makende mara keto ogai mar ODM moluo Raila Odinga e kom kaka ker manyien ma pacho kaendi. Kawuono tarik 4 dwe mar 10 higa 2021 kawuono wachako registration mar voters. Akwa wetena minena gi wonega mapok okaw kura, mapok ondiki obedo jogo kura. Igi upogi gidhie polling stations moketi e ward ka ward. Wangi polling stations adek per ward. Polling stations adek per ward ki indike ji. Idhi ndikri ibed jakura. Milome magoyo ne jogo kura te mantie counties mag Kisumu County mang'eny nitie over 300,000 manigi kura to pok ondiki. Jomodak Siaya County, Wuoguru te, Migori County kod Homa Bay County. Joma onge ID, Wuoguru be udhi ukaw ID. Mondo ndiki kijana kata nyako moro amora ma hike 18.